Makgore Oludhe, jandiko mar Ahuma nyaka ne ndiko buk mar Coming to Birth, nogoyo sigana mar nyadendi miluongo ni Paulina Were Nyako, mano sandore ahinya e ngima kaluwore koda gi koso mar ng'eyo mare. Gimoro amora modwaro mondo mine timne, nochalo ng'ama ne kwayo gima dho mbogo luongo ni favor mondo mine ochop kamoro. Kata kamano, sigana no rumo ka ng'at ma nyako oyudo thuolo mare kendo nyalo loso gi chir e nyim oganda. En chieng' tich ariyo chenro mari mar kuku mar wach wago mbaka e weche gi mar thuolo mar ng'at mamiyo kare mar tich kata mana harassment gi dho mbogo. Ka ok kamano, yudo cheo mar telo ka okalo yore moko manyono ng'at mamiyo piny. Moloyo chutho, nyaka manyo okil kama loka manyalo go mbaka wachi ni ere ka kinja matindo tindo kendo nyadendi mapod tin. High Court Advocate kata Advocate of the High Court of Kenya, nyadendi Atieno Odinga. Gima dwa penja ni to nyinge moko ma kizungu gi mag Immaculate Liz gi onge godo koso. Wakili, yes. Ide nade? Ade maber. Mokwongo kawo mos. Ami thuolo mar moso Jomamine bende king'iyo kamera ni eri. Okay. Yes. Amoso uduto. An iluonga ni Atieno Odinga. I practice in the firm of Odinga and Kabuli Advocates in Kisumu. Yes, I'm based in Kisumu. Wakili Atieno Odinga. Yes. Yonga nying moko mag Elizabeth Rose gi eki, kizungu gi eki baro digodo ndasi? An godo. En mana ni enero mar ng'ato. Ni mondo iti gi nyingi mar surname. Okay. Kora tiyo gi nyinga mar surname. Yes, Odinga en nying kwara. Atieno to mara. Kora be nowacho ni waket Atieno iye kanyo Odinga be mondo represent family go ng'eye ni nyargi no dhi e school. Asto Odinga ni kendo en nying company maru bende montiere. Kamano. Manyiso ni kwaru ne wakili. Oyo. Ane wakili, en mana nying. En mana nying. Okay. En gima ber, amazing. Thuolo mar ng'at mamiyo kuonde ma watiye chalo nade? Kata mana kaka ng'ama miyo yudo ratiro mare kama watiye yudo gimoro modwaro e yo mowinjore man thuolo. Kata kichako na gi doho, nyiso nono ka ripot cha nowuok mar ni nitiere jomoko mag jong'ad buche mamiyo nyithindo manyiri nyaka ti mana gi gima ng'ato nyalo wacho ni bottom power, kata nyaka nind kodi eko okang' moro dhi mbele. Aro en wach malit. Kendo kaka iwacho ni ng'ato nyaka nind gi ng'ama miyo eko yud power. Ok apar ka en wach malong'o. Kendo society ok onego bed ni kawe e yorno. Nikech jomamine sani owuok. Okay. Giwuok kendo ji somo matek. Yes. Kwanza school, kana na school e law school. 90% ne gin nyiri. Mine mago book. Yes. Ne gin mon, kata e class ne wan mon. Yes. The average mar mon was higher than mar chuo. Koro nikech opportunities be sani owuok. Yes. Ma ng'ama miyo gi ng'ama dichuo te imiyo chance. Yes. To koro ni mondo ekidhi ti kamoro nyaka inid gi ng'ato en wach malit kabisa. En wach malit mok bed ni ok onego bed ni timre. Yes. E sama sani. To en gima nitiere koso en gima ng'ato wacha? En gima nitie. Yes. En gima nitie. Kendo nitie cases moko mosebiro kata misewinjo kata mwasetimo. Yes. Ma ji approach ni kamae. Ng'ani okwaya favor machal kamae. To me uncomfortable the working position. Urea marom nade mar cases gi kima iwacho ni seche moko timre e Kenya kata mosebiro kuom in wuon kaka wakili ne yawa ata nyako ma indane mondo mimi acheo makamaeri to jogo chuno ne nyaka nind koda. Urea marom nade minyalo wacho? Danga wach ni en gima common. En gima common. Yes. E workplaces. Okay. Kendo jok ma iparo ni olony, jok modhi e school, kaka chuo modhi e school, to pod timo timbego mar manyo mon ama mar manyo ting'ino ok en jomamine kende, kata chuo be ang'eni nitie moko be ma go through the same thing. Okay? But it's common mostly e jomamine. Koro nyalo wacho ni samoro it's 80%.
En kwano en ginero ma sano osedhi malo. Ma cases bende uyudo ma ng'ato wacho ni oyo gima kama tima konyo timo kama eri. Adhi biro kanyero kaka chik ng'iye to gi ng'ato bende kale gino sani eri onyalo timo ang'o mondo mi okony godo chik. Kata kamano kapok achopo kanyo ero. Nyadendi Atieno, ang'o ma dibed ni kelo gini eri? Dibed ni ng'ama miyo osebedo vulnerable gi dhok machielo dhombogo. Dibed ni ng'ama miyo luoro tich matek koso ng'ama dichuo ma pod ochayo ng'at ma miyo neno ni mondo mi yud gimoro en gima nyaka itine gi moro mopogore. Ok dang' awach ni chuo te ochayo, but aparo ni nitie chach moro. Okay. Akine en weakness, akine en ang'o machuno ni nyaka chuo upenj favors go. Yes. But aparo ni lony be onge. Inyalo yudo ni ng'ato dhi e school, but ok ochal ng'at modhi e school. Okay. Kasto society wa be machon, kaka ning'iyo mon. Koro nitie jok moko ma pod are in the past. Okay. Pod ging'iyo mon kaka sexual objects. Which should not be the case. Yes. Ang'o kendo minyalo wacho ni samoro kele koso ariyo gi kende kaka ng'at machuo ng'iyo gik moko kaka timore kende. Dang' awach ni en tim ng'ato. Yes. Kaka inaro sani ang'eni gi your colleagues magin mon. Yes. But as a person, ing'eyo ni ok onego itim kama. Koro dang' awach ni en timbe ng'ato. Ama kaka onyuole ama kata bringing mar ng'ato. Ang'o ma dibed ni iwacho gik matime? Tipa ni ang'o gini mamiyo gini medo nya? Aparo ni kit ji ok kaw ne seriousness monego bed ni kawe godo. Ji ok kaw gini ma serious. Yes. Kako deserve. Okay. En gima ji ok kawe ni en gima normal. Yes. Ng'ane notimna kama ji chuo. Ok samoro ng'ama nyako bende gino mor godo ni an ing'eni an abedo manager maru kae no nind kode omiyo abedo manager maru. Koro kuda wuoye. Ok apar ni nitie nyako madang' kawacho ni ni an no nind kode ka yudo position. No, it's unfortunate ni samoro nitie machal kamano, but ok apar ni nitie ng'at ma will be proud no nind kode kasto yudo position. To in fact aneno ni ok onego ng'ato kete position. Yes. Ni nyaka nind kodi kiyudo ekiyud telo. Ok onego bed kamano. Ok onego bed kamano. Janeno Malolo TV ni nyaka bed ni onind kodi eka iyud leo moro amora ma idwaro. Mani gima wagoyo mbaka wuono ni eri gige koma itimo ne chwech mar ng'at ma miyo mondo mi ochop kamoro telo mambele. Ang'o makelo gi, ang'o manyayo gi, to molo chutho. Ere gige kumidhiero mayudo kama iri otimore ka tich kata ngima. To bende nitiere duoko moro amora manyalo timo. Ganda nene nade molo chutho kachiel to kata ka gi chik nene nade. Mondo mi ni wago mbaka weche giki nyaka ne wamany okil kama loka. Nyano ero mosomo chike to en bende oyalo weche giki nyaka e nyim doho. Atieno Odinga live chendo mar Kuku mar Wach. Jatelo, ka wang'iyo gige koma timore ne ng'ato, ang'o mabiro bang'e? Ang'o ma gini kelo? Midhiero mane mokelo? An ne onind koda omiyo koro abedo jatelo e company ni eri. En gima orach ndiyo, but nitiere midhiero moro mokelo kata effect moro? Nitie. Keching'e ni gigi ng'es ma ng'ato time tawacho ni otimre both genders. Yes. Onyalo bet ng'ama dichuo, onyalo bet ng'ama miyo. To seche ma wach ni kumitiye to boss ni obiro. Ting'e samoro ma tich ma idware matek kata kaka ni yude ni thagri mondo iyud tijni. Exactly. To kata somo ka ni mako to nitemo imak book motegno mondo iyud nafas. Wakram biology mok berber. Kasto ting'e ni kidhi ni dhi tiyo kamoro. Yes. To ng'ato timo disrespect, ochayi, timo sexual advances. Okay. Where watch something about the sexual advances. Ngeni samoro wawuoyo e timbegi, but samoro jikia ni gima timo ni en sexual harassment. Yes. Kora aparo ni kwade wa categorize mondo ni sexual harassment ni en ochal nade. Ngeni samoro kata ng'icho mondo ng'ato nyalo ng'iyo, ok ochuno ni nyaka muli ama ok ochuno ni nyaka kwayi ni mondo unind. But ng'icho moro ma ng'ato ng'i godo cha. Samo kale korido to ndi wangi. Ili tima no. Ili oste ma ng'ato kalo nyinge bida luongi kama to tiekena ng'o wa. Okso moti bro biluongo ng'ato ondisore ni. Kumranyisi inokil mondisore to uti office chachi yawa jaber. Nyare chike.
nyar chike no is better than jaber nikech one luore gi kaka ung'iyo gi ng'ato ing'e ka stranger kata ng'at ma awach ni kaka boss na koro ni an gi boss e office to ma ng'at ma miyo respect to bine ni jaber ing'e ni nitie language mar office be ma nyaka ji bed godo okay koro ing'e ni samoro be kata ni kikalo to ng'ato opadie matin mul goki kena ng'owa umak wi otimang'o ing'e ni mago be gin gin sexual harassment samoro ji kia ama kata rwakruok kata wan be seche moko wan jomamine samoro ka kirwakri kidhi e tich ting'e ni in gi jok mutiyo godo kata jok machuo ing'e ni seche moko ng'ato ng'i to gombo cha bet mano be en sexual harassment against men koro ok en mana timbe ama nini nyaka ninde gi ng'ato it's diverse awinji manyiso ni sani eri ng'ama imulo seche bila itimo mi director mar ng'isa donde kada tiek telo mokwongo niri ng'at ma imulo kata ma ipako kaka le korido kada seche ma hokoro mkoni jaber miya high five ba ogini gige kumro bino chichnegi high five onge rach but nitie seche moko makikalo to ng'ato dwani dende no mul dendi ama omak kuonde moko mokonego bed ni omako to ng'amo hera wadgi ma en mare en genuine ogena gina ng'ato hera ng'ato kamano nitiere jomoko kata mana madongo moti to wacho ni dota aheri seche moko ng'ato mi apek samoro ng'ato tuomi gini mano bende makosa dong ngine wacho ni luore gi ng'iyo kasto ing'e ni one thing about sexual harassment ok en consensual ineno ok oyie ng'at mitimo ne ok mor godo okay un kan kung'iyo wach ni kata kaka example mition samoro ng'iyo kamano but tiende ni ng'ani ok one shida okay to ka shida nitie ni seche imule to neno shida then en sexual harassment okay midhiero moro kendo nyalo mondo ng'ato tiyo maber nyalo ni idho cheo nikech ni nyono jwa ni to bitego nyalo nikech ing'e ni simi bet kanyo to awach ni kata jok mitiyo godo to ng'eyo ni nindo gi ng'ato eka yud cheo ni ing'e ni achaya bet bende giminya teri e court bende yaki nyalo kode chik hold that thought mondi jangire mancho kendo duoka eri live okil kama loka Atieno Odinga nyinge nero nyaka panya deriyo kapok aluyo kendo kachungisa ni nyinge ma kizungu gieki no thegore godo Atieno Odinga e chendo mari mar Kuku mar wacho puonja gima ne ok ang'eyo ni kara kipamo ng'ato kama eri to ok oyieni kiyiengeri kuom ng'ato to ok oyieni kiluonge ni jaber to ok more kata nyise ni atotina to ok more mano in ng'atno ero manyalo kaune chik nikech itimo gimoro ni sexual harassment gi dhomboko mane momiyo jawinjo na mageno kaachiel gi janeno malolo TV Tich ariyo ka Tich ariyo akelo ni okil kama loka lawyers mondo mi gikengnwago gipuonjwa mana kaka bende koro sipuonje kigole kanyo to nikech bang'ere machokende Atieno Odinga medo lere. You refuse to tell me. Kochopo seche ma idwaro weche gieki mag chike, weche gieki ma ikengo machon to koket katiba mbele, to nyaka waluongo okil kama loka mopogore mondo mi ogo kodi mbaka. Juma manokalo chien Tich ariyo nogolna katiba mbele na mano nyisa ni Haron chik wacho kama to un kaka jopiny upare kamare. Mano momiyo ataka kelo okil Atieno Odinga live e Kuku mar wacho ni wago kode mbaka weche gieki mag sexual harassment gi dhobo kata rocho ratiro mar ng'at manyako mondo mi yud godo lemo moro mbele. Wakili chik wacho nang'o? En gima ng'ato nyalo dhi donjo ni anto ne ipama kara ma tich kaya chande kata ng'ano sik luonga kama eri. Chik nyalo yie? Chik nitie. Kendo gima ji jopiny nyaka bed ni ong'eyo. Yes. En ni seche mitimo mag chik ok oyie. Nitie chike ma sirkal kaka mar Kenya osegolo. Yes. Ma make sure ni ng'at mo otimne gigi nyalo yudo hakine. To kata kar tich nitie chik mar kar tich miluongo ni employment laws. Employment laws nyiso kaka ji onego bed ni dak kuonde ma gitiye. Koro king'iyo employment laws kae. Yes. Nitie section 6. King'iyo employment law ka to mokwongo wacho ni kuonde ma ji tiye nyaka bed gi policies. Okay? Organization moro ka moro nyaka bed gi policy kuonde ma ji odake. Karibu 20 to 21 kadhi mbele. Nyaka los policy.
ma include that sexual harassment part. Mondo jok matiyo kanyo ka gibiro ka stemon ndiki tich isomo police no ing'eyo mage ma kuma tiye ni ok dwar ka timo mae to dhi bedo termed kaka sexual harassment. Mano gigoyo chike gini mondo obedi keto kanyo mokwongo ofis kar kae rimonde. To nitiere ng'at moro ma samoro nitie ng'at ma seche moko kale gi gieki to ne ok ong'eyo ni magi gin gik ma inyalo dhi negi e doho. To koro sani isepuonjowa ma ito yawre moneno ni gin gik minyalo dhi godo e doho. Moving forward inyalo konyo ng'ani nade? Ochako gi kanye ma chop nyaka kama iwinjo wach ni doho? Aron kaka nanyisi. Yes. First onyako chakre kuonde kumitiye. Kumitiye no nyaka bed gi policy. Yes. Okay? To kapok idhi e doho. Yes. Awach ni nyaka gino bed solved within. Kumitiye nyaka bed gi parameters monego. Yes. Gino bed solved. Ka kanyo tamore. Mok yudo justice mari. Yes. To kore kinyalo dhi doho. Okay? Okay. Koro isetemo kuma ne intiere to samo ineno ka ok winjre kata ng'at mane otimo ni gini ni ng'at machne for example na jatelo to nyako mondo mi andike anindo kode e kochopo mandike kochopo kacha to oneno chende ni resan to achane yawa lawyer ni upuonye ni kare gimone Haron otimo na chande en gima rach monego beni account ne Haron chik doho ochako nade mondo mi oyud the legal justice mare? Or the report. Okay. Yes. Or the report. Nikech one, it's a sexual offense. It's a criminal offense. Okay. Koro kese the report to the kuji itero ndiko ni obi or the report ka police. Yes. Okay. The report ka police. Okay. To awach ni ken kata ko report ka police nikech tiyo sexual offenses act. Okay. Mang'iyo kaka timbre. Yes. To in case ka gitimore kaka dang team. Ma govern the whole thing. Yes. Okay. Kise ko kidhi ka dope ang'isi ni nyalo chako gi employment. Inyalo kata institute be. Yes. A civil claim. Okay. Through employment. Yes. Ne wan ga gini moro miluongo ni OSHA. OSHA and about employment, occupational safety and health act. And mano otiyo gi kaka it's all work together gi employment act. Okay. En bong'iyo ochiwo ranyisi kako ne gigo nego tim within the employment sector. Kata kapok idhi e gine e do mar criminal case. To koro ko tamre to koro nyalo dhi e court. To kidhi e court gini dhi winje court. Kasto ichiwo judgment later on. To stemi dhi e court no ngat ma in case ni dhi through this. Ko yudi ni ngi makosa. In jal motimo gini. Inyalo yudo fine mar 100,000 kata ibete jela for 3 years. Inyalo be fine kata inyalo bet nyaka jela bende. Ng'ato tire maseche moko onge ging'eyo kako nyalo yudo ranyisi nikech awinjo ni court ka udhiega okanya koda gichatimrega mana election petitions kende the burden of proof okanya koda cases tentiere tere kaka ng'ato boro nwango ranyisi monachi ni ng'ane no pama kama eri my evidence man goro mara part ni eri kanyo yudo nade? No, you don't need documentation madangi wach ni ro approve ni ng'ane no pado ka ng'ane no yua wiya ng'ane no maka ng'ane no kisa kokadwa you know. But the burden of proof, of course, lies on the person, the victim, mokelo. Okay. First, kaka na watu ni at least consensual. Because ngini dini benia yie gigini. Doka bire mbele ni afulo gini. Ama kane wang'iyo samoro unosiepe. Doka dhita watu ni mae makosa kama. But ngini the moment mwacho ni it wasn't consensual. To ginyok mora. First to ibe nyaki prove ni ginyok mora. Yes. Nitire ng'awa bende biro penjo ni to idwa gang ni wach. Nitire jomoko bende gango ne ji wach. Ng'ato biro wacho ni jatenda notimona kama adani mondo mi alwara jatenda piny. Nitiere kama chik nyalo konyi godo koso samoro chik oweyo gap minyalo poko teri motwe. Natiyo nalo moko nadhiga ginene kodiaga. Anang'o jok ma ywak ma gine jela kacha ni to onge makosa moro manotimo. Unfortunately nitie jok machal kama. Nitie jok modonjegi samoro ng'ato riambo. Apa kene nyalo paro kes moro manotimre jal moro mane nyare wacho ni nonindo kode to nokonindo kode cha mane nitie news cha. So unfortunately en kunde ma gik matimre. Anyalo wacho ni there is a loophole point. There is a loophole. Stemoko jok moko kata mon stemoko one be. Watiyo gi mano
mondo iluar ng'ane piny, which is not supposed to happen. Wan bende jok mamine seche moko watiyo gi mageko mondo mi ilwar ng'ato piny molo chutho. Ere gik ma nyaka watim mondo mi watiek maeri live e chenro mari mar Kuku mar wach. Okil kama loka iwacho ni advocate of the High Court of Kenya nyadendi Atieno Odinga. Wakili kawatieko. Kamano. Last thoughts magi. Okang' achiel ma kwakawo to wadhi duoko timbegi chien tete en mane? Awareness. An dang' awach ni en awareness gi upbringing mar ji. Awinji. Nikech awach ni Aaron kata in kaka sani nyathini ka in godo. To ok nyise ni onego respect ng'ane kamae, onego respect ng'ane kamae. Tirit ni kod bet maduong' to odhi muomi. Awinji. Odhi chako timbe kaka sexual harassment ma wacho no. Koro jonyuol bek wantie nyaka ichak puonjo nyathini kapod tin. Nyaka nyise ni magi ma mama kosa kitimo kamae kata skunde kuonde ma ji dhiegi. Nikech gigi ng'eny ng'ato ok nyuol anyuola kawuono to chakre. That's what I believe. Yes. In ka okil kama loka. Bende nitiere kaka inyalo konyo ng'ato kapo ni ng'ato dwari mondo mi konye? King'iyo kamera nitiere. Kamano nitie. Wan gi pro bono mechanism. Yes. Okay. Sema in janeno maneno gini. Ka gini otimre ni nitie okil miluongo ni pro bono lawyers. Pro bono lawyers imiyo chances mondo bi ng'at mok nyal chulo okil. Koro idhi adhiya to approach one of them one the offices kata Kisumu kae. Kabiro ni konya wach pro bono kes mari nyakonya? En pro bono. Yes. En pro bono Aaron. Koro kibiro through pro bono nego bed ng'at mok nyal. Ok ni biro nyal. Idwaro 1 million mondo achule kes to kanyal. Akoni yawa at least konya nyathiwa. Ka pro bono onego bed jok mok nyal. To kok inyal tibiro. Okay. Through pro bono. Erokamano. Pro bono nge chudo. Seche moko ng'at ma owinjo gik miwacho gi omoro gi services magi mitimo onyalo gombo ni seche moko inyalo konye kes moro. Kiloso gi kamera nitir kama intiere to kod kata yo minyalo yudi godo. Office nitie to Kisumu Hotel opposite the new SK Church, St. Stephen's. Around about Kenya. To boot court okwabor gi court. En mana machiegni gi court kanyo. Koro kibiro to ibro neno office wani kanyo iluongo ni Odinga and Kabuli Company Advocates. Kamano. Nitiere mabende unyalo obende karu kanyo betime manono ni? Wan gi pro bono. Kibiro pro bono to en pro bono. Yes. To ka en case mar case. To en case. Wach mari bogi king'iyo kama ne nitiere gimoro ma samoro ka penye to gombo mondo milosie. Gima dang' awach amaero wacho en ni kuonde mwatiye nyaka wabed gi respect. Waluorre. Ibed ng'a miyo, ibed ng'a dichuo. Ket luor ni wadu. Luor ka nitie to gik mwineno koro wadiscuss kae ok bi bet. Koro luor wadu, ibed ng'a miyo, ibed ng'a dichuo. Wabed gi luor. Waluor tije wetewa. Nikech ing'eni gimo seche ma ng'ato tiyo omanyo ne jogene. Koro kidhi ketho ne ng'ato kama oyude sup. Dong dhi bet marach. Erokamano. Janeno Malole TV ochopo e giko mar chenro mari mar Kuku mar wacha kendo gikete kare chieng' Tich ariyo juma manyien. To nikech ken chieng' Tich ariyo ting'eyo ni wakawo okil kama loka lawyers to wakete komni rogo kodgi mbaka gi puonjo kaachiel to gi weche moko mochuno mondo mi wang'e. Nyinga en Aaron Otieno nyaka chop chieng' machielo kendo erokamano ahinya nen mor mara mar go mbaka kod okil kama loka nyadendi mapod tin Atieno Odinga. How many years in the practice? 2 years. Ignario? Wow, got 2 years. Mano, wanyise ni ini wuon wakelo jogi kuma kano chako jomosebudho kachiel to gi jogi ko be dwani gin bende chieng' moro gibedo okil kama loka. Iluongo ni Aaron Otieno.